e kaunti ma Siaya. Rowere mawuok e kaunti ma Siaya kod Homa Bay ochokore kendo romo e gwenge mag Geme kaunti no ka gido puonj motenore gi pith mar gwen, chenro mobagi kod action plan kod Obuombe Enterprise. Chenro makamage to miyo rowere lony e wi pith mar gwen ka girango dwaro mar chiro kod ohala. Counties ma Nyanza osebedo ka geto e nyalupo kadok piny mar kwan rech nam Lolwe oseyo thoth rowere ka onge kod tije. Rowere moyuoro e puonjgo oyango ber kod lony ma giseyudo ahinya to e gero ute gwen. Wasebedo kwa somo kaendi ndalo 10 mokalo nyaka kawuono. Wasomo gik mang'eny nyaka kaka ipidho gwen, kaka imiyo gi chiemo, kaka imiyo gi yath. Makoro sani kawuok kaendi kang'eyo ni ang'eyo miyo gwen yath, ang'eyo chuo gweno sindan kaka itimo. Makoro ok ochuno ni nyaka many extension services officers mabiro into my farm mondo mi otim mano. Through pur ananyalo chulo school fees, atimo university matieko mana through agriculture. Koro youth wetena mantie oko kanyo endo kata mar planning mondo mi odonje agriculture en gima ber. E njugu gi pith gwen as kaka jal mapod tin, mapod dongo, we call it youth. Wayudo ni joma youth dwaro ga tije mondiki, but tije mondiki sani onge. But pesa nitiere lo kama wantiere ni endi. Kwa doke lo wabiro yudo ndiko makende mar tich and kanyi kama pesa nitie mondo mi wadongre kaka youth. Wang'iyo ni ka jogo ma jo youth odonjo weche mag pur kod ohala mar gweno to ginyalo yudo yorno mar gidhi loso yorno mar yuto, nikech kuonde tich ma indike ji tinde tin ginyalo loso kuondego mag yuto magi ma ok gidewo wang' ng'ato kendo gidewo yudo yuto margi e yore maricho mag njore to gi kuo.